mathuka koro ibiro tieki kochopo chieng' tich abich mar juma manyien. We did not say that there are ghost schools. What I indicated in Parliament is, as at the time I was in Parliament that day, we had not released a 1.1 billion to the schools that had not submitted the data, because what happened when the schools did not submit the data, we decided to pay a number of them 50% of the capitation. There were about 990 schools as at that time. Komachielo en ni aput mag ji 18 mabende nochuo kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mine non wach mar chudo mag jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo odok ne wach mar chuoga apudno e nyim od buche odiochieng' ma kawuono, ka bende giwacho ni chik ne opuodho wach mar ne chuogi kendo osebudho kuom thuolo malach. Kane otelne kod ngire Makao Mutua, apudno kata kamano owacho ni entie mar mondo mi koro chok nonro mag jogo duto manoyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo kendo koro gitim tudruok gi bede migepe mopogore opogore kanyakla kod dwaro yo manyalo sir godo lokruoge madwarore ma onego bed ni itimo e bwo thuolo mar ndalo 120 ma biro kata bang' bedo ni ne nitiere ng'ur kotenore kod yo manochuogo apudno, wach manomiyo ne oter wach mar chuogo apudno e nyim od buche. Omenda ma kwan gi oingo bilion 800 osegol ne miere maromo 439,396 man kod nyithindo man kiye ma bende yudo sir mar omenda ma sirikal chiwo e bwo chenro ma otisi ni Jamii Cash Transfer Program. Migawo mar kit chwech, kido kod chenro mag nyithindo ne owacho ni omenda no koro ibiro tim godo chudo ma dwe mar 10 mar higani ka ot koro dhi yudo pesa no maromo siling 2,000. Jagoro mongirore bad migawo no mano Karina Gengo ne bende owacho ni chudo mag pesago ne ochakore chieng' wuok tich mar jumani, kama bende jogo duto ma osepuodhi mar yudo pesa no biro yude e pacho ka mangima. Weche moko nyakwara mogi en ikruok ne nyasi mar 10 mar hingo higni 20 nyaka chak duond buch siasa mar ODM. Nyasi no bende biro timore ka ochako tarik 14 nyaka tarik 16 mar dweni e kaunti ma Mombasa. Osekete yo makare kendo en ng'iende gi sani. Jalup jatend duond buch siasa mar ODM mano Godfrey Osotsi bende ne owacho ni koro gidhi tiyo kod thuolo makamano e paro safar ma duond burano osegoyo nyaka ne chake higni 20 mokalo chien, ka bende gibiro paro kata gibiro ywago kendo gai machon mar duond burano mosendo Raila Amolo Odinga. Moko kuom jokanyo machon ma bende nochako duond buch siasa mar ODM kama oting'o jatend piny masani William Ruto, nyawadgi Uhuru Kenyatta ma osedhi rutaya kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka duto igeno ni biro yuoro nyasi no machakore tarik 14 nyaka tarik 16 mar dweni, ka nyasi no biro timore e kaunti ma Mombasa. Tukasema kwamba kama bado tunangojea uchaguzi wa kitaifa, sisi tumeamua kwa sababu ya chama tutakuwa tunaenda hapo tunasherehekea chama cha ODM kwa hii miaka 20. Vile vile tunasherehekea kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hata kama yuko na sisi, kwa sababu ile mchango ambayo ameweka kwa siasa ya Kenya, nchi ya Kenya ni kubwa zaidi. Tunahuzunika ndio, lakini pia tunasherehekea mchango wake kwa demokrasia ya Kenya. Na vile vile tutakuwa na dina ya wale waanzilishi wa chama. Mmoja wa wale waanzilishi wa chama ambao wamekuwa alikwa ni Mheshimiwa William Ruto na amekubali atakuja. Itakuwa na waheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tumealika pia Uhuru Kenyatta. Wengi wajui kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa mwanzilishi wa ODM. Osotsi bende ne olero ni Dr. Oburu Oginga pod biro medo dhi nyime bedo gai mar duond buch siasa mar ODM nyaka yiero ma 2017 eka bang'e kacha to koro duond burano biro timo yiero mag jotende. Taifa tuweke pale Mheshimiwa Oburu Odinga kutusimamia, kwa sababu number 1 Oburu Odinga, wale ambao wajui kwamba experience yako nayo ya kutosha. Yeye amekuwa mbunge, I think hii ni mara yake ya 6, na pia alikuwa mtu wa karibu sana na Raila Amolo Odinga. Amejua mambo mengi ya Raila Amolo Odinga na pia ako na hiyo ukakamavu ya kuongoza chama. Komachielo en ni jatend piny Kenya William Ruto nyagi thuolo ni limbe mare motimo e kaunti ma Makueni, kama bende osemo kalo jotelo mag kweth mabalo kod sirikal ka owacho ni gionge kod ajenda moro amora manyalo loko ngima oganda. Ne bende oloso e kinde mano sidha yanga gedo mar Olalo ma Mikuyu mayudore kar chung' od bura ma Kilome motelo ne chwedhi sidha yanga kendo chenro mar gedo mag ndara mawuok e Mali ka ochomo Ukia.
Jatend piny kata kamano bende biro dhi chuo wang'e e chenro mar gedo mag udi manengogi yot matimore e gwenge mag Wote. Lakini sikizeni my friends, kwa mapenzi ya Mungu na ile kura kidogo mlinipatia, si mimi ndio rais wa Kenya, mimi nawahakikishia hii Ukambani haitabaki nyuma tena going forward, kwa sababu wale majamaa hawana mpango, hawawezi kukuambia mambo yako ya barabara. Wakikuja hapa, mimi nataka muwasikize kwa makini. Hawasemi barabara kwa sababu hawajui, hawasemi lami kwa sababu hawajui, hawasemi daraja kwa sababu hawajui, hawasemi stima kwa sababu hawana mpango, hawasemi ajira ya hawa vijana because they have no plan. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu ambaye mpango hana, sera hana, agenda hana, akili hana, huyo ni mtu ya kuchagua? Wacheni bwana, watu siharibu nchi yetu na watu ambaye ni watu bure. Weche moko Nyakwara Mugajwanga ne sirikal onyiso oganda ma ok gwenge ma opogore opogore mondo mi koro makre kanyakla e kedo kod buche mag gamore momohiu e kind nyithindo manyiri ma pod hikgi ni piny. Kane oloso od bura ma Senate odiochieng' ma kawuono, en migawo mochung'ne weche mag kit chwech kod kido mag oganda Mano Han Cheptumo ne bende wacho ni kwan nyithindo manyiri ma koro gamore mohiu odwa medore mokalo e pacho ka koro kaunti ma Meru ripot yango ne nie lai manyime ka otenore kod midhiero mar gamore mohiu e kind nyithindo manyiri ma pod hikgi ni piny. Let me even use this opportunity to call upon all parents and guardians. Tafadhali, please help us to keep the children safe. Please don't send children to places that you do not know where they are, because come the new year, we'll now be having maybe double the number. So I'm sending a clarion call to all parents to please take care of our children. Tell the girls what it means to be out in the dark with a boy where you are not sure what is going to happen next. Tell them in the morning, tell them in the evening, tell them in church, tell them in school, tell them everywhere. We all have a duty. To ewi chenro ma sirikal ni godo mar dwaro mondo mi koro lor kuonde mag rito nyithindo makie ma ong'ere kod dho ngere kaka Children's Home e pacho ka mangima, Wendot kata Cheptumo ne bende wacho ni chenro no koro dhi nyime kaka ne osechanwa kod gikruok moro amora makmana ni oseketo okenge makare maneno nyithindogo odok ma ochwariwore kod familia mekgi. And be able to follow up and say, where did they come from? What made those children or those families